Erokamano jaera mar Ramogi TV kuom miwa thuolo mari e thuolo ni mawan bende waikore makare gi weche manyien mag migago e odiechieng' eri ma kawuono ma piny kata boma ma Nairobi ochiwo gi kuyo kaluwore gi masira mar mach Kibra. Magi to gi mamoko wakelo ni weche manyien mag migago, to mokwongo thuond weche. Walikuwa wako kwa nyumba wote, mama na ndugu yake na watoto wawili waliungua ndani ya nyumba. Ji aboro oyangi nowito ngimagi otieno manyoro e masira mar mach e kar dak ma Kibra. Skunde wa koro winyo matek. Teachers man kaegi. Supplies nego ibando igope. Manegiseo holo mono skunde ringi chirmosa kadho kacha. Sikunde moko e gwenge ma Nyanza ywak ne migawo mar somo tok ornegi siling 80 kende mar chwalo chenro magi mag somo. Amka na makofi yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Ifuatiliwe hiyo iwe kesi, ifuatiliwe na juu hata kunipiga hivyo inabidi hata nilipe. Dichuo moro dwaro kawo okang' ne jadolo mar Neno Evangelism Center James Ng'ang'a e wi apat manomiye e kanisano. Machiegni weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng' Awuor. Ji aboro wito ngimagi kaluwore gi masira mar mach manomuocho kiny ma kawuono e kar dak ma Makina Kibra. Kaluwore gi joneno, majnero nokawo ngima ji 4 mawuok e familia achiel, kuom ji 4 kuomgi gin nyithindo, ka obila noyango ni ji madirom 20 ne nigi hinyruok marach ka ji 7 mangimagi nie kind akuru gasumbi oteri osiptal maduong' ma Kenyatta. Gima dine kel mach ma kamano pok oyangi. Hapo tukapoteza maisha ya watu karibu 8, ikiwa na watu wazima 4 na watoto 4. Alafu kwa hiyo hali ya kudhibiti moto, zimamoto kweli imefika, lakini muda ambao amefika tayari moto ulikuwa shaenea zaidi. Kuna family moja walikuwa wako kwa nyumba wote, mama na ndugu yake na watoto wawili waliungua ndani ya nyumba. Hatuna ile manufaa ya kwenda kulipa manyumba zile wanasema affordable houses. Sisi tunaishi kwa hizi nyumba zile za kawaida. Lakini naomba tu serikali tafadhali, kama ambulance kama nini hiyo zimamoto iko tu hapa, hata kwa kiwanja hapa tu kwa kiwanja, in case of anything ikuja. Obila ma Nairobi omako achije moko 6 mitudo gi kuo mag simbe mag ong'we yamo e chuny boma ma Nairobi. Apedha ma kamano bende oyudo simbe 77 michich ni nokwal kowuok kuom jopiny, kaachiel gomenda ching maromo siling 614 ma gin pesa michich ni noyudi e yor njore. Jatend obila ma Nairobi George Seda okwayo jogo manyalo bedo ni osema simbegi mag ong'we yamo mondo go lipot e tesende mag obila man machiegni kodgi, kowacho ni apedha ma kamano biro dhi nyime nyaka wuodh oko achudhego duto. So the 614,000 plus 77 phones were from one person. This money, in our view, we take it that the money is using to buy phones from those customers. Once they snatch, they bring you the phone, he pays you. This is an operation which we intend to continue with in this city and any other part of this town. Phone snatching have been rampant. Members of the public have been losing phones. Watimo mos kaluwore gi ng'ikruok mobedo e sigana ma kamano. Kata kamano wan gi weche mathoth ma bende wabiro kelo ni bang'eno. Tok migawo mar somo lando chwalo omenda maromo bilion 22 ne skunde ma piny owacho ma pacho ka. Moko kuom skunde wacho ni nochwalnegi mana siling 80 kende ya guchgi. Jagoro mar NAT bade ma Kisumu David Obuon owacho ni thoth sikunde ma Nyanza wacho ni ne giyudo omenda ma kamano, ma en omenda matin miwuoro e historia mar michwalo ne sikunde. Omedo ni sikunde medo hinyore ka gionge yo matayo chenrogi kaluwore kod omenda matin mochwalnegi. Obuon wacho ni rocho chenro mag NEMIS bendo miyo migawo mar somo tiyo gi kwan ma ok ni kare e chwalo omenda ne sikunde.
Serikal pokolo omenda mitayo go weche mag somo. Or pesa matin. Wapenjore ka sikul moro oyudo siling 80 e account 1 kendo 84 e account mar 2. Ngiso ni serikal no oro pesa di na nyathi ka nyathi. Serikal oro pesa to koro advice okoro sakila motingo votes. Ngiso ni nyathi ka nyathi one pesa di. Ngiso ni somo mar piny Kenya koro rie kuma dhi gore piny nikech serikal ok tim tije mane giwacho ni gibiro siro somo by kilomita mowinjore ne sikunde gi. Mae gima wadwa kwedo kaka riwruok ma jopuonj miluongo ni NAT ma Kisumo ka to ko Nyanza region ni skunde wa koro winjo matek teachers man kaegi supplies nego ibando igope mane giseo holo mono skul oringi chieng' mosekadho kacha. Jotich mondike schools dwaro mondo chulgi osachgi sa minya chulgi onge nikech pesa mor tin. Jalup jatend piny Kithure Kindiki medo jiwo chenro mar dongruok mar piny owacho mar Nyota. Koloso e limbe mare e gwenge ma Meru, Kindiki nowacho ni chenrono jiwo dongruok mag ojende kaachiel kod ohala kokalo e yore mopogore opogore moting'o yudo omenda majiwo tijegi. Ojiwo jopiny mondo orwak chenrono kendo ti kode madongore mating'o malo ngimagi. Unajua ni regional mingi sana katika Jamhuri ya Kenya. 800 mtu ajiandikishe, isiwe hapo sasa tutaanza kujadiliana utalipa pesa ngapi kulingana na ile uwezo. Tulisema kazi ni kazi. Na ndio tumeleta program inaitwa Nyota. Program ya serikali inaitwa Nyota, ambayo ni kusema National Youth Opportunities Towards Advancement. Hiyo program tunaanza saa hii. In the next 1-2 months, you'll see government officials here. Hiyo program ni ya kuempower small businesses. Every ward, including Abogeta East na Metongo, ward zote katika taifa la Kenya. Tunatafuta biashara ndogo ndogo 70. Kila biashara ipewe shilingi 50,000 ya kupanua hiyo biashara, na sio biashara kubwa ya matajiri, ni biashara hii ya huku mashinani. Maneno gaimado pacho ka Justice David Maraga osiro chopo mare kaachiel gi jokedo ne ratich oganda mamoko manodin ne gidonje e piny libamba ma Tanzania. Koloso kumbani e kaunti ma Kwale e kinde yango duond bura mar United Green Movement UGM, Maraga wacho ni chopo mare Tanzania ne en mar dhi chung' gi jatend kweth maketo tesre sirikal makono Tundu Lissu mane odonjne kod keth matemo loko sirikand pinyno. E kinde nyasino ero, Maraga bende noyango ni ochano matiyo machiegni gi jotelo mamoko e pacho ka e dwaro mare mar laro kom jatend piny kochopo higa mar 2027. Sisi tuna malengo yetu kama UGM. Sisi na sababu ya kwenda kwa nchi ya Tanzania sio ati ni kufuruga amani yao, tuna haja na hiyo. Tulienda tu kujiunga pamoja na kufanya ile solidarity kwa mpinzani wa kiongozi wa upinzani katika nchi ya Tanzania ambao anapigania hii haki ya nchi sao kama nchi zote. Mnajua ya kwamba kama hakuna demokrasia Kenya, Tanzania itakuwa na tatizo. Kama hakuna demokrasia Kenya, Uganda itakuwa na matatizo. Kama hakuna demokrasia Uganda, Tanzania na zile jirani zetu wote, we all get affected. Hizi countries zinakuwa affected. Kwa hivyo kwenda kwetu hapo ni kujumuika na wale wenzetu ambao wanataka haki itendeke, uchaguzi ufanywe wa haki, ambao kila mmoja ambaye anataka uongozi apewe nafasi ya kupigania wananchi waamue. Piny owacho duoko chien omenda migayo godo chal mar lokruok mar kor lwasi e pacho ka gata malo 50 kaluwore gi hik omenda ma higani. Od bura maduong' ne oduoko chien pok mar omenda ma gisebedo ka gichwalo ne kedo gi lokruok e kor lwasi
kowuok e bilion 9 nyaka bilion 4.9, gino maketo lweny mar kedo gi lokruok e kor lwasi kama ng'awo. E kinde mosekalo, oganda ma pacho ka bende osebedo ka yudo lal mathoth kaluwore gi achiedhnade mikelo kod lokruok mar kor lwasi. A number of development partners are cutting their money to the climate change funds and also cutting their money for development. So if you cut money again here, then it means that now you are curtailing access, response mechanism, and you will never get equity in terms of building local resilience. And what does that one mean? More floods, more destruction, more hunger, less productivity in agriculture, and more death, particularly in areas like ASAL areas where there is a longer drought. We also want to call upon the National Executive, because you've got a Climate Change Act that requires establishment of a Climate Change Council. Since this law was passed in 2016, we have never had a Climate Change Council. It is supposed to be chaired by the President, and it is unfortunate that over the last 9 years, the Climate Change Council has never been able. Nyakoromogi en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago kik idhi mabor, pod wan gi mathoth mwaiko mar keloni. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ranyisi mag dang'ni mag paro nyalo bedo gi parruok mang'eny, bedo gi chuny monyosore kata bedo gi kuyo, bedo gi paro ma ok owinjore, bedo gi chandruok mag nindo, bedo gi pek mar del, kata bedo gi chandruok gi gombo mar chiemo. Many kony ka in gi kiawa ni paro ni ok ber. Wanyiso ni wadeo. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni, jotelo makadho nam chumbi koro kwayo ni pok mar omenda otim e yo makare makonyo ji duto e hik omenda manyien. Jotelogo mano dhi chuo wang'i e chenro mar gedo e bajet mar hik omenda 2025-2026 nowacho ni gibiro chuno mondo ne ni jopiny oyudo chenro mag dongruok. Jatend migawo mochung' ne mwandu mawuok e lowo Hassan Joho osingo mar neno ni kwayo duto manochwal e romo makamano ochopo kare. Mambo ya pwani lazima yawe katikati ya mazungumzo ya bajeti ile, na tumesema hatutakubali tena mambo fulani yaachwe nyuma. Mashirika ambayo yanasaidia watu wetu kiuchumi yawe kwamba hayajawekewa pesa ili tukapata kuendeleza uchumi wa pwani. Tunasema ya kwamba keki ya taifa la Kenya lazima igawanywe na tupate mgao wetu kama watu wa pwani. Kwa hivyo tunasema hatutarudi nyuma, tutakuwa tukikutana kwa mikutano kila wakati na tukitathmini tuko wapi na safari yetu inaishilia wapi. You've discussed issues ya mashamba, ya ajira, ya mambo ya ukulima wa sugarcane,
mambo ya irrigation schemes, mambo ya bandari kwa jumla, mambo mingi tu ambayo yanahusu mpwani na mipango ambayo inastahili kuwekwa ili sisi serikali tuweze kufanya kazi na viongozi kukamilisha mahitaji na matakwa ya watu wa pwani. Jodak Madandora kotelnegi kod Willy Mwangi koro sundo ni mondo mi okaw okang' mar chikne Pastor James Ng'ang'a mar Neno Evangelism Center to kano pade e kinde manodhi lemo e kanisano. Mwangi mauso kahawa wacho ni tok Ng'ang'a kane pade notere bad kanisano ma Kajiado kama nochuno ni mondo wach tapat makamano ne en mar gweth kendo nomiye gweth. Jodak Madandora kama Willy odake ok tumosuo ka gidwaro ni mondo mak Ng'ang'a chenro matemo tudore gi jadolo mar winjo bath sigande nogore Luanda. Ifuatiliwe hiyo iwe kesi, ifuatiliwe na juu hata kunipiga hivyo inabidi hata anilipe. Sasa hiyo mambo imani affect juu saa hii siwezi nikauza kahoka kwa barabara, siwezi nikauza hiyo melon juu hata watu wanikienda kuwauzia hata narudi na hizo vitu kwa nyumba, hata hiyo kahawa narudi nayo kwa nyumba juu watu bado hiyo mambo hata bado wengi wao hata wanaenda wakinimulika wakisema ni yule hata wengi wao wanasema niko na pesa. Wilson alirudi, tuliweza kumuuliza hiyo muda yote wakati ulipigwa makofi ulienda wapi? Alituambia kwamba Ng'ang'a alimchukua akamweka mahali anamcoach kila anasema for one full week, akimwambia hata yale makofi aliweza kumpa ni makofi matakatifu na aweze kurudia tena apate haki yake. Hiyo suri tumepaka tunapeleka hapo kwa kanisa, siko wakazi wa Dandora na keki jua hivyo, tunataka apate haki yake. Tunapangana hapa tukiwa jeshi mzima, tunapeleka hiyo suti, tunapeleka kila kitu ashaipewa. Juu hakuna kitu anamsaidia kwa hii maisha, alafu anampiga. Hiyo ni assault. Hiyo kanisa vile likuja kuumiza watu. Mimi nimeenda kuombewa. Nimepeleka shida zangu pale. Kupeleka shida zangu pale, naenda kupigwa sijui nini. Hata matusi pia iko hapo katikati. Huwezi kujua ile matusi ile mtu anakutukana nini. Sasa hilo naanguka naamuka na kuuliza unajua ile kitu ameongea? Kido kod timbe oganda e pachoka medo mana nyayo lwenje ma kit chwech ka kwayo koro chwal ne jodak ma Nyanza mondo thegre gi kido moko manyayo lwenje ma kamago. Kaluwore gi Lina JB Kilimo ma en jakanyo mar duol manochuogi gi jatend piny mar nono kaka ikedo gi lwenje ma kit chwech, timbe kod kido moko osemiyo jok mirocho ratiro margi to moloyo e yor bembo rem chwalo lipode makamago. Nokwayo jodak ma kaunti ma Siaya mondo jwang' timbe makamago to moloyo mago marocho ratiro mag mond liete. Jalup County Commissioner ma Siaya Robert Ngetich bende okwayo jodongo oganda Luo mondo rang kendo matut kido moko marocho ratiro mag mine, kokwayo ni kido makamago mondo wit oko kaka yo mar geng'o kit lwenje ma kit chwech. Form a big chunk of what causes gender-based violence. The cultural norms that we have normalizes GBV, and then the unreported cases of femicide and defilement is because of the fear and the stigma that comes with it, and protecting maybe the name of the community, the name of the clan. We find most of these gender-based violence are happening within our own vicinity. So let us address the root causes of these gender-based violence. And once we address that, and the elders we urge upon you to relook at those cultural aspects which have been detrimental to the plight of our women. Naomba watoto na wasichana, hata ninyi mukirudi, like my daughter who has spoken, mufight hiyo gonjwa. Hatutaki, tunataka kuona mama anakuwa mama, msichana anakuwa msichana. Esechegi mapingi madhialo dichieng' ma lwenje ewi fistula, oganda ukwa mondo mi kik nya kwede ne mine manigi chandruogno kidwaro ni mondo konygi yudo kuonde thieth. E kinde nyasi mar kelo kanyakla joma nodagi midhierono e gwenge mag Cheptais,
ne ojiw mine mondo tim limbe osiptende e ndalo magiyach mondo giyud yo maber mar konyruok e osiptal e yor geng'o fistula makoro medore kind mine mokonyore. Jata tije riwruok mar Let's End Fistula Initiative Sarah Omega osechako kinda mar konyo mine manigi fistula ka mine ma e gwenge ma Mount Elgon oseyudo konyruok. Omedo wacho ni oganda oriwore kanyakla mar geng'o iye momondo ma bende medo nyayo tuo mar fistula. Nasikia pale wakisema tunaongoza na 4.6. So tunatarajia ya kwamba tuweze kueneza huu ujumbe katika hii wards yote ya Cheptais. Wanazaa kabla miili yao haijayumba vizuri, hijakuwa na uwezo wa kuweza kubeba ujauzito na kisha kuzaa. Hao sasa wako na hatari kubwa sana. In fact, utafiti unasema kwamba msichana kabla hajafikisha miaka 20 ana hatari mara 5 ya kufa wakati wa kuzaa kuliko mwanamke tayari ambaye amefikisha miaka 20 na kuendelea. Kwa hivyo sisi kama shirika, our approach is not just dealing with the problem, it's actually dealing with the root causes. Walikuwa wanasema kwamba of course the vision has been we end fistula by 2030, but from where we sit wanasema kwamba still this cannot be realized by 2030. Jotije ma dhowath ma Mombasa machwalo mwandu kono dwaro ni mondo yaw thuolo mag tije dhowadhno ka gikwedo okang' masani oketi ni mana kembe moko emomi thuolo mar tiyo kanyono. We are here to say that we as the new entrants in the supplying space, things are just okay. Things are going smoothly. People are accessing those opportunities. Yes, the billions of shillings that one individual company used to get, or 2 or 3, now they have been spread around. And we are not going to relent until we all be empowered, because it's our right. He is dismantling those cartels and is ensuring the port is run efficiently and the public interest at the port, particularly the exchequer, is protected by all means. Therefore, we believe, and we as port users, we are ready to fight on his side to protect the interests of the public and the KPA, because KPA is a national facility. KPA is a national asset, and the benefits that accrue from KPA is felt all over Kenya and even globally. Jatend migao mar weche masaga Wycliffe Oparanya ojiwo jodak maimbo ma Kenya mondo dogie pur mar kahawa manosepodhe alworano kowacho ni sani piny owacho osechiero yuto kod chiro kuom purno mar kahawa kipimo gi pur mamoko. Kanoromo gi jopur e gwenge ma Busia, Oparanya wacho ni piny owacho oseketo kenge mag chiro purno kama oting'o gero kembe kahawa maromo 33 kendo miyo jopur sir mopogore opogore. Kamano bende omedo jiwo jopur mondo donjie riwruoge mag saga madhi konyogi e jiwo pur mopogore opogore magitimo. Kaunti ma Bungoma oyangi ni en achiel kuom kauntis magolo kahawa maromo tan milioni 2.3 higa ka higa. Kwa viongozi wetu heshimiwa, distinguished guests. Kwa majina mimi naitwa udongo ya Ruiru na wele ya Ruiru iko tofauti na udongo ya Busia. Si ndio watu wetu? Sasa tukue na research hapa na county government. Tafadhali. Tunajua tuko na serikali mbili. Kisheria nyinyi shamba ni yenu. Mwenye mtupee shamba, waziri ako hapa, wako tayari wakuje wajenge cooperative hapa. Mimi najua Busia ilikuwa ni kilimo maalum ya kahawa. Lakini hapo watu ya cooperatives, wale walikuwa hapo cooperative officers na wengine, kwa ajili ya sheria haikukuwako, wakafanya hawa wakulima wakatoka kwa kilimo ya kahawa. Kuna 33 counties ambazo zinakuza kahawa. Tunataka kila county iwe na milling plan yake. So hapa Busia tuna lengo la kuleta milling plan kupitia kwa KPCU. Lakini mtakuwa na kahawa ya kutosha. Mko tayari? Mtakuwa na kahawa ya kutosha? Nione kwa mkono. Haya. Erokamano kuom bedo koda e thuolono duto kane keloni weche manyien mag migago elo producer mara Jael Lieta, director mara Belinda Dhiambo, aduoko ni erokamano ahinya gi jogo picha duto te mabende nokonyowa keloni weche gi yo makare. Waikoni wamoko
Wabro kelo ni weche manyien ma saa achiel e ang'ich welo kod saa dek oimore. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti Masai.